wang to ken adhola makare kiwuotho subtende kata mana kidhi kama na masira ma kamano timre kada kinye nyaka sani wang'e ni nitiere jok ma bende koro nitiere jot e sikunde mopogore opogore skul bende jok nyal chomore godo tir e yo makare odiochieng' manyoro neno kata mana ka jodak mamradi bende nawacho ni chal ka gima nitiere leakage mar gas ma bende timore do neno kata mana ka jatend obile kaunti ma Nairobi Adamson Bungei bende nochopo kanyo gi moko kuom apisas mag EPRA mar ng'iyo chal mar kanyo magi singo ne jodak ni en kama ber en kamoro ma bende kore dake kekra ni kinya ang'o ma bende bro timre Odede. Erokamano Sharon, kama Kennedy okelo nyoro kanyo watch sister station mar Citizen waneno ka giwuoyo gi jopiny ka jopiny wacho go mbaka kod jofwambo kuom gima notimore to nitiere mama moro ma aparo ni pod nie clips magugo ma nya winjo kawacho ni Embakasi East MP Babu Owino osei gi kambini nyadiriyo mondo mi ogole kanyo nikech kaka oatarisha ngima jopiny to ng'ani pok odar kata kambini pok odar. Ma nyiso wach moro achiel. Ma nyiso ni ng'ani nigi tudruok moro jodongo mag jodito mag sirkal ma samoro pekgi dwa bedo ka gima loyo mar mbunge man kanyo nikech mondo mi mbunge jopiny wach ni mbunge osedhi kanyo diriyo e kinde machien motemo ni mondo dar gino kanyo nyadiriyo to tamre gini dhi nyime nyiso ni nitie kaka ng'ani otudore gi sirkal e yo mamalo moingo pek mar mbunge. So gini tero wa kamoro achiel ni ng'ani nyaka bed ni kaen lesen mar NEMA to samoro tudore gi jatelo maduong' mogik e NEMA emomiyo kata mbunge tem to seche moko iyudo ka pekne gik moko pod dhi adhiya nyime kata onego bed ni gigo ok dhi nyime. So mano namba achiel. Namba ariyo, e seche ma nyo iwacho ni jopiny pod nigi luoro ni nitiere kamoro leakage mamoko mach nyalo muoche. Nyiso ni wan gi gik machal kamagi mang'eny ok en gi achiel cha samoro ne en mana ranyisi mano nyisowa ni nitie gik makamagi madhi nyime. To planning mar Nairobi bende gini didwokwa e penjo ni planning mar Nairobi ben kaka ne onengo bedi nikech onengo bed ni industrial area en kama ok ji odakie. Industrial area onengo bed ni en kama industries kembe ema nitie gi gik makamago kaeto kar dak mar jopiny ni yore ma ka gimoro di nikech gik moko to bedo gi tabu kata mana technology mwatiyogo sani simbe computer seche moko kelo wigi mano wanyalo wacho ni samoro sami chiwo license ober to kore ka ng'ikruok moro nyalo betie to onengo bed ni kuonde ma chalo industrial area mating'o gik machalo gik maliel gi mach mamalo kaka gas kata fuel kata other petroleum products ok bed ma kama jopiny odakie. So nyiso ni planning mar Nairobi bende nitiere ng'ikruok kamoro. Nairobi City County onengo bed ni kuonde machalo kaka koro Babadogo wan gi a small industrial area kanyo moting'o kembe ok onengo bed ni yie ne ji dhi madag nyaka tie kambi ma in mana e tok kambi koni kata in mana e mbele gate mar kambi kata uriworu mana gi kambi. Landlord kosegero ot kaka japiny to landlord ka mondo ger ot approval noyudo from Nairobi City County approve ne ni kamidwa gere ot ma ji dake no en kama onengo ji odagi. Ang'eni seyo nitiere kara mana jaod bura mano Embakasi East bende na seyo kara mana gavana ma Nairobi ni ne onge kinde masira ma kamano natimore ne nitiere piny mar South Africa. Madi mede? Adwa mamedo matin kama owadwa wachoni.